Bas wadonjo ne chenro moro mar buch jopiny adhi loso gi wendo modhialo Honorable Eddie Oketch. Eddie Oketch ni e dala ma Migori koko a Homa Bay sani kama nitiere twak mar loch gwenge mondo winjane ni to weche dhi kode nade. Wadonjo ne Oketch, erokamano ahinya kuom miwa seche gi Eddie. Tapenji, tend loch gwenge ni inene nang'o? Osetiyo makare koso oyo? Igocho esa maber kwa uwe tend loch gwenge kata madho ngere luongo ni devolution. Bura no endo miloso ga higa ka higa mondo ngini to okang' mage mwasegoyo e weche mag devolution. Koro sani wantie dala mar Homa Bay to achopo dala ma Migori nikech kiny warwako ker e dala ma Migori waratwak kode gi local leaders magwa to kaachiel kod opinion leaders magwa. To ratil kaka kawuono ane ratil kaendi loch mar gwenge ni endi pod en gima pod aneno ka pod jotendwa pod nyagore kode. Nitie counties go eko mosego okang' mopogore opogore e gigo eko mwawacho ni gin devolved functions. To nitie counties mogo eko ma bende pod nyagre mondo mi gibede kumochomo yo mondo opim gi jomoko. Koro chutho conference mwan go mar devolution mantiere Homa Bay kawuono nyaka chieng' tich abich. Kawuono e ker marwa President Ruto noyawe to orumo tich abich ka jakom kaachiel kod deputy president mobiro mondo gilore. Sani koro wang'iyo e devolution no endo ni te higa mokalo okang' mane mosego gi counties mopogore opogore e devolved functions mwan go. Mano ema ing'iyo maduong'. Ta kaka senator tapani pod wan gi challenges mang'eny kabisa ma wadwa ng'eyo. Mondo ming'e wan gi challenges mang'eny en ni ka loch gwenge nigi devolution conference mine no dhi mbele kamani to ere kaka connect gi japiny. Ere kaka japiny kawe. Be japiny mor kode, be japiny nigi ng'eyo kata gi interest conference madhi mbele no endo. Mane akipimo ni bende loch mag gwenge osemulo jopiny. Koro en conference mas scorecard mapani nitie counties matimo mabeyo, nitie moko pod ok tim maber ahinya. In kaka senator, jomoko seyo ni Auditor General pile ka pile golo ripode maricho kuom county to onge gimitime. Ang'a mono chik kao matek mibadhi matimore county in kinene? Okapani seyo senators ahinya nikech ng'e tich senators mokwongo en ni nyaka gidhi gigore ne mwandu mar county mondo amalo mondo bi mwalo koni. Onge sirikal manyalo bedo gi pesa e county, Migori County, Kisumu County, Homa Bay County, Siaya County, Kisii, gi kuonde mamoko. Onge sirikal manyalo bedo gi pesa ka ok senators owuok modhi ogore ne pesa no malo kuwicho nikech gigore ne pesa no okang' mopogore opogore. Mokwongo senators gore mondo mi counties omed pesa. Kuom ranyisi, nyicha sirikal mamalo miyo counties te bilion 387. To sani endi nyicha senators ogore matek ambe kana achiel kuom joma mane nitiere gimiluongo ni mediation committee magore ne pesa go eko ma omedi ma koro pesa go koro chopo bilion 415. Mano kopogore gi pes mamoko bende iluongo ni additional revenue mabiro gi pesa moa oko kuom pinje maoko. Kasto ka wasegore ne pesa mondo med gi pesa, kasto okang' mar ariyo en goro mondo pesa nendo wuok ka wuok malo kuno mondo chop piny koni. E gima luongo ni disbursement. Kendo ni kose goro kuna pesa mose mi county pesa gi be sirikal mamalo kokalo duond gima luongo National Treasury be golo pesa go madhi machop kuom counties. Mano tich senators mokwongo matek mogu. General koseng'iyo ni bende mano chal ni wan gi chandruok moro matin gi weche mag mbui gi Senator Eddie Oketch nogo kodwa mbaka ni loch gwenge osechopo kanye. Mano twak matimore dala ma Homa Bay sani to nitiere Migori mondo ngiswa ni to en kaka senator ang'o moneno ka nyalo lokore. Taneno ka nitiere mitambo chandowa matin, wadhi temo manye mondo wagane kode mbaka mondo winje ni to in wuon tiparo nang'o loch gwenge ni tiyo maber koso ok oti maber. Mane chenro madwa ni wapenji sani mondo winje ni iparo nang'o e wachno
mondo ng'e ni loch gwenge osekonyo kosoyo. Lapani idi chaki duogo kendo ni wacho wach mar senators mosegore ne pesa mondo mi odhi e county kapok chochni moro wuok matin. Koro ka senators osegore ne pesa modhi e county to kopo ni nitiere shida mora ma mowuok gi report mar auditor general to senator tichne en ni mondo ochor gigo eko ne EACC kata ochor gigo ne DPP kaso DPP gi EACC kao chik mar luongo governors to ikawo ne atua moromore kodgi. Koro mano nitie kama teko ma senators ogike to nitie kuma kod teko mar EACC ma koro nyaka kaw madhi mbele to kuma senators okawe teko kaka mar impeachment tapani senators osekawo kang makare mo impeach governors kama teko gi oyiene mondo gi impeach governors. In kaka senator ang'o mineno ka ng'iko loch gwenge mogika en tabu mane magin go machando gi kabisa nikech nacha wuoyo gi Bishop Oginde ma en ja EACC to kona ni ng'eny gima timore ni governors donjo e loch gwenge to pachgi en mana mar kuo no kende gima tero gi kanyo. Mokwongo gima thago kaka koro waka kuom ranyisi gi mwango miluongo ni devolution conference. Gima ranyisi ni ok ochikore gi tir gi dwaro ma japiny ma samoro connection onge. Ineno ka pod entiere gi gima ni show of opulence. Ineno ka geche madongo pod riemba ji obire conference gi mwandu moket mang'eny e conference ni endi. To ineno ka samoro the biggest challenge en niya devolved functions gigo economy counties mag sirikal mag gwenge gi ekimondo tim. Bentie scorecard monya wacho ni iga mokalo osiptende wana chal kama ne gionge gi yedhe machalo kama to iga ni endi mae gi mosetimo kaka counties ga government karani counties makama osekawo kang maromo kama endi e gigo eko mathagowa e weche go eko mag ECDs magwa to magi eki pod struggle gi ECDs machalo kama. Scorecard ma devolution conference onego bed ni bedo scorecard ming'iyo e devolved functions momi county governments. Kum ranyisi nitiere kawuono ne nitiere governor ma Murang'a mano temo ng'iko yango tie wach ni osetimo kang machalo nade e weche go eko mag automation e revenue stream kata mag managing county. En kende mane okotemo wuoyo e gima dwaro ambatana gi gima itimo e devolution conference. But chutho onego bed ni devolution conference duto en ng'iyo kuma ng'ikruok moro mabede e gigo eko momi governors mondo tim kaka devolved functions, weche mag pi, weche mag ECD, weche mag TVETs magwa, weche mag nderni mag county, weche go eko mag yedhe miyo ji osiptende, weche go eko mag teyni mantie kor gwenge. Onego bed wabedo gi road map mondo wang'e ni gigo eko to chal nade. Koro kibiro e devolution conference to gigo eko ok oyang kar jopiny ok nyal connect kodgi. Kaso mar ariyo en ni pimo ni pes mosebiro e kor gwenge gi eki be giromore gi maendeleo monego bed ni waneno e kor gwengewa. To seche moko bende mibadhi mantiere e county onego bed ni nyiso ji ni yawa mibadhi gi eki governor mane mosegore gi mibadhi motegno mondo mi one ni pesa mokelo e kor gwenge mag devolution gi odonje ngima japiny. Magi eki challenges mapod waneno ma okombatana gi devolution conference kaka onego bed obedo. To kata kamano nitiere counties moko ma samoro ose make strides monyalo wacho ni samoro osetemo mondo mi pesa matin magiyudo gitem gichorgo ngima jopiny makare e kor gwenge maggi. Nitiere joma wacho ni nitiere tije moko ma pod odong' e sirikal mamalo monego bed ni miyo counties gi pesa gi mondo giti tijno. To jomoko bende wacho ni counties gi nuore tije chal ka gima koro ben en mibadhi mochako dok mwalo kanyo. Ini nene nango kaka senator counties oikore mar kawo tije moko gi mondo wuoge sirikal mamalo koso nyaka kuong ng'ini counties gi tiye yo mong'ith mondo eka koro migi tijego. Ing'eni tije mag county go eko gin tije go eko ma katiba mondiko. King'iyo gimiluongo ni schedule 4 mar katiba ondiko gima ler ni nitiere tije go eko ma nyaka to tim mana gi county to ok tim gi mwaluongo ni sirikal mamalo. Koro miyo counties functions maggi ok en disno minyatimo ni idwa timo mana kopo ni counties osetimo gimoro. Gin gima automatically nyaka imi counties. To tich mosebedo matek en ni samoro counties magwa nikech joma riembogi gin governors mag imbe gin josiasa. Samoro gikawo thuolo ni mondo gikaw functions moko mok maggi lakini bo miyogi
political mileage kata ni bomiyo gitiore mbele kisiasa to gitimo kuom ranyisi basari ok onego bed ni county government chiwo nikech basari madhi e skunde mag secondary kaachiel koda university mago eko ok gigo eko momi county mondo tim pesa mimiyo county mondo tim onego bed ni loso ECDs mago mondo bed motegno to gi TVETs mago mondo bed motegno tang'o miyo governors kawo pesa keto e basari kech koketo e basari to nyalo miyo oyud scorecard kuom jaombulu mondo omi jaombulu chia moro mar gone ombulu ka idhi mbele kocha koro ineno kawo county government function mar national government to timo to en pesa no endo onego onego miyogo ji pi kata onego bed oketogo stima e kor gwenge kata e chirni mag aswekra kata onego bed ni okawo to ochulogo weche mag yedhe gi osuptende mag kor gwenge koro maendi e problem ni samoro nitie gik moko kokete pesa to bomiyo japiny paro ni otimone gima ber to ok en tijno endo monego notimo lakini functions mag county government ok en gima onego isayo sirikal mamalo mondo omi county government nikech en gima katiba dwaro gi chik moro ma katiba mara mondo omi county government go eko tijego eko emeno ka sani nitie gazeti manyocha tim mondo omi tijego eko mag counties manyocha pok sirikal mamalo omiyogi oduognegi mondo omi giyie counties otim tijego eko. Kawuono ne un gi jatend piny Kenya to gima malich ma jofwambo nomako kowacho en wach mar mibadhi e od bura kata gi joma nie komiti. En chenro mane manowuoye motegno e wach mar loch gwenge in kaka senator mane winje? Ing'e ni no owuoye weche mopogore opogore e wach mag loch gwenge. Mokwongo en ni wachwa mar MCAs magwa. King'iyo gima thago MCAs kabisa nikech ing'e ni kopo ni senators osedhi mosombo pesa koa malo mokelo mwalo ka mondo governors otigo ka gisetiyogo ka gitiyo koda gi mibadhi kata ok gitimo gigo eko mane gin gi plan mar timo nitiere gima ne katiba oketo miluongo ni county assembly. County assembly en od burano endo machalo gi national government machalo gi national assembly monego bed ni cheko governor ene ka chero mar governor pile ka pile ke kor gweng kaka MCA ong'e ni kano kete pesa makama mar pi kano kete pesa makama mar ndara mo matin mipayo kano kete pesa makama mag chirni magwa monego bed ni governor magwa loso. Koro MCA nyaka bed ni ema timo the initial oversight maduong' mogik itimo gi MCA nikech ene kor gweng oneno gige pile ka pile lakini MCAs magwa osebedo gi ng'ikni nikech MCAs magwa mondo mine giti tichgi nyaka chulgi pesa mana gi governor ema golo pesa e account to chulo county assembly to en mochiko pesa mag county assembly. Koro nyicha senators obedo piny mokalo chik koluwore gi deputy speaker marwa miluongo ni Kathuri Murungi manokelo bill motegno ma senators support mokalo chik ni pes mag MCAs wate nyaka mi MCAs mondo MCAs kik chak bed ni girondo governor momo gi pesa. Mano chik manyo senator kalo to president no otiele sei kawuono mondo me chik no endo bedi. Mano chik mano wuoye mogik motegno mogik ni chik no endo koket kamano miyo MCAs ochak cheko governors e yo makare. Mar ariyo en medo counties pesa mana se wuoye cha to mar adek en kaka pesa inyalo pogi e kind governors. Ngeni chon no gi kani pogo pesa mag counties gi to ji ne gore sawa sawa ke choche ni yawa pesa moa malo iyudo ka samoro jo Siaya yude matin jo Turkana yude mang'eny kata jo Turkana yude matin to jo Kiambu yude mang'eny moingo jowetegi. Koro formula mipogo pesa e kind counties en gino endo mosebedo ka theko kabisa to wang' ni endi kokale komite achiel mantiere miluongo ni finance and budget nobedo piny mabiro gi formula no endo ma make sure ni ji ka ji yudo pesa maber. Kuom ranyisi chon kane ng'iyo kata mana ratil mar piny to ing'iyo mana piny kende ok ng'i pi. Koro sani endi formula no endo ochako medo kata ni pi be en geography monego bed ni medo mondo medgo counties pesa. Koro gik makamagi eki wayudo ka Senate tiyo matek, National Assembly bo koro jiwo nikech koro president be support chikego eko mondo kal mapiyo piyo mondo pesa ma amalo kik dek ne counties. Lakini kata kamano pesgo eko pok oromo ahinya nikech nitiere weche mang'eny ma pod counties moko deal go machuno ni counties go eko chulo mana osara to ok tim weche mag development.
koro rais no wuoyo ni kaber onego bed ni functions go eko mimedo counties gi eki pesa moko bo jiwe igi mondo chop ne counties go eko yo maber ke nitie kode mogik mayiro ka samoro omi counties tije mondo tim to komigi pesa maromore gi tije ma ginyalo timo go eko kuom ranyisi kancha wuoyo wach mag UHC miluongo ni Universal Healthcare Workers gido kogol gi a national function nikech health obedo devolved to migi counties to counties magwa poko mi payroll kata pesa momed mojiw gigo mondo gichul jogo eko koro maniro ka koro jogo ma Universal Healthcare Workers gi eki namba achiel ok chul gi pesa moromore kodgi namba ariyo gi onge gima luongo ni permanent and pensionable payroll bedo gima tek sawasawa ne governors koro magi gik mowinjo ka rais ne temo jiwo ni gik ma kamagi kosekel functions gi eki to ber ka pesa imedo mondo mi ochopi mondo function momi governors go eko bende omed pesa e wigi. Menda ang'a mono counties chulo jotije gi en wach mane nikech tire wach moro ma pending bills ni en gima osebedo kanyo igni gi duto ang'a mono counties chulo joma tiyo negi. Wach ma pending bills wasegore ne kabisa Trevor kaka Senate kaka an Migori county wasegore ne wach mag county mang'eny nitiere interest mang'eny mantiere wach mag pending bills mokwongo nitie pending bills mane obedo accrued kata nobiro nikech governors mane okwongo tiyo mbele governors matiyo sani ma samoro mondo mi ing'e maber ni joma kamagi notiyo kata joma kamagi nokotiyo bedo matek sawasawa mana achiel kuom challenges ma governors nigo ma samoro watemo matek mondo mi wajiw gi komiti moro kaka counties moko nitie moseloso komiti motemo kachero mong'eyo pending bills mag adier to gi moko mag adier mano nitiere challenge lakini nitie moko bende samoro mibadhie matamo gi chul kuom ranyisi nitie cases mosenene counties moko ma samoro kida mondo chul pending bills mari tikwayi ni nyaka igol masoya koka ichuli pending bills magi ko samoro iyudo ka samoro nisedhi e ola moro miolo pesa kaka jatich moro matin mogik e county odhi olo pesa kamoro kata uso diende moro mondo tim tenda moro e county to kosetimo kamano to iyudo ka samoro e value chain mar county kanyendo samoro chief officer samoro joge governor moko kete ni nyaka chul 10% kata 20% kata 30% ni eka ichuli pesa ni to samoro pesa no be koro onge go bedo matek sawasawa ne jomoko matimo tije mag county gieki seche moko bende challenge nitie mar delay of funds ma samoro iyudo ka samoro sirikal mamalo o delay funds pesa odeko kata gi dwe moro achiel ka dweche moko ariyo koro pending bills go eko medore samoro theko to mogik en ni governors bende gi problems governors maonge priority makia riembo counties mabeyo samoro gidhi to giketo tenders kata giketo program moko ma giketo nadhi timo gima kama to gino onge budget en owuon oonge gi budget no endo ogeno mana ni oboyudo pesa moko moro chulo to en motimo planning marach koro osetine to pesa no endo onge go madang' ochul go gima kamano emomiyo one of the things wanowacho kawuono e devolution conference en ni ber ka governors ok ng'i mana pesa mawuok e sirikal mamalo kende gin go teku gi teko mar choko pesa kuom jopiny e yo makare koro onego bed ni giketo systems mamiyo kochok pesa e yo mapiny kaa to pesa no ok kethre iyudo ka jomoko osetemo kaka governors moko osetemo mochoro pesa magichoko kata nyadidek kuom ranyisi Homa Bay County sani no kose grow mosegik over 1 point something billion to wuok mana e 400 million kuonde gi eki e gini mokalo iyudo ka samoro counties moko pod struggle gi wach mar own source revenue monego bed ni gichoko mondo gi supplement kata gi complement pesgo eko mawuok malo maga achiel kuom gigo eko mathago weche mag pending bills monego bed ni itimo kasto mogik nitiere pending bills mag okora ma samoro iyudo ka gik moketie system manomi gamiluongo ni control of budget ok gigo eko michulo sama koro osegik e gimiluongo ni IFMIS kumichule pesa koro iyudo ka nitie mibadhi moko mabedo miluongo ni voiding ma ng'ato nokwayo pesa koni nidhi chulo contractor makama to dhi chulo contractor machielo mane ok otiyo kata contractor machielo mane ma samoro ma en ok priority kasto
mano tiyo man gi pesa mang'eny chande to mare pod pile kendo pile kendo pile magi midhiero mang'eny mag counties pod neno nikech governors mopogore opogore to onego bed ni wabedi wadil kodgi mondo mi pending bills ochul jogo eko mosetiyo. Be usegole paro moro kaka senators e wach mar tiyo gi omenda ma kaunti ochoko kien kata miluongo gi dho ngere ni own source revenue, kaka koro Homa Bay miwacho ni sani koro nichoko siling milion 400 to sani osekadho 1 billion gi wiye. Ang'a mono gi chik yie ne Homa Bay mondo milion 600 mokaono otim go dongruok mage? Gisani actually chiko yie ne gitimo kod gima gidwaro gi plans maggi. Ing'eni nitie kata lwenye kind senators gi governors manodhi kata mana e od doho ma od doho ng'ado ni senators nigi teko mag cheko pesa go eko. Chon ne governors ok yie ni senators cheko pesa go eko nikech ne giagiu ni pes mag timo on source revenue senators onge gi teko mar ng'iyo oversight maggi. Mae momiyo wanyisi pile pile ni jogo eko ma are most important e sirikal kod gwenge gin jogo miluongo ni MCAs. MCAs digo teku mar oversight mar ng'iyo kata pesa michoko e kor gwenge gi gintie kor gwenge go eko ma kendo MCAs koyudo ni gavana nigi makosa ginyalo kata mana impeach governor ma giriemb governor e tich. Koro onego bed ni wasiro kendo wajiwo kendo wategu MCAs magwa mondo obed gi nguvu manyalo miyo gibed gi oversight motegno e pes duto te mabiro e county kod en pesa mochok local kata ma national. Keche senators nche samoro ibedo gi tich matek ahinya wach mar on source revenue ka governors moko agiu ni mago ok onego bed ni senators audit kaluwore gi chik mar katiba, lakini ber ni od doho to nyiso ng'ado ni onego bed ni senators koro cheko. Koro sani kwadhi mbele koni endi ibedo neno ka koro pak gi pik mag senate mag standing committees mang'iyo weche go eko mag mibadhi mag counties kata weche go eko mag executive mag counties gin committees go eko dhi chako timo motegno mondo mi wa make sure ni wa audit ni kose ka on source revenue osebedo audited to wachako waneno kendo ka be gitiyo kodgi e yo makare. To chik be nitiere e yo motegno senator manyayo kwe e kind jogi kata miyo ginyalo tiyo kanyakla e kind MCAs gi governors gi deputies magi, governors gi senators. Wachaka nen gi MCA gi governors nikech nitiere governors mayuak ni kaka chik obedo miyo MCAs chalo jomomako gi mateka ma ka ok gigolo pesa moko to ibuogi mana gi riembi igoli oko mutai bero koro Kericho kucho wacho ni koro karach to kare county ni obed dissolved. Ang'o minyalo tim mondo mi jotelo gi otiye yo makare ma ok nya mibadhi to bende okel sigu moro kata sadha ma ok chomo kuro? Mana kana wacho Trevor en ni gima kelo chandruok kata midhiero e kind governors gi MCAs mokwongo en control ma pesa. Chon ne pesa kobiro e county koa malo e sirikal mamalo nyaka msach MCAs ng'ama ne golo ne en governor ema nigi kifungu magolo pesa no endo. Midhiero no endo watieke kawuono chuth nikech waketo chik kaka senators ni mondo mi pesa mabiro e county mag governor gi CCs mage kete account gi yore mag MCAs bende omigi yorgi makoro clerk mar assembly kaachiel koda speaker ema riembo pesa mar MCAs. Mano miyo koro MCAs ok depend kuom governor mondo omigi pesa. Koro governor ok bak lwetgi mamon gi tiyo tijgi. Masani ka MCAs ok tiyo tijgi malong'o to mano koro gibedo gi nyawo magine magikelo. Mano midhiero mokwongo. Midhiero mar ariyo e kind governors gi MCAs en allocation ma governor timo mondo mi odhi e kor gwenge miluongo ni wards. Iyudo ka samoro governors moko ok ket pesa moromore gi wards duto. Iyudo ka samoro wards moko governor moro kete pesa mang'eny malo wards moko. Koro nengo be mana mino ka koro MCAs moko ywak ni yawa kare ber ka dipo ni oket gimiluongo ni ward development fund kata ka onge ward development fund to ket chik moro masani pur waneno od bura mar senate oket chik moro niya 30% mag pesa mabiro e county nyaka keti yori kata opog thenge mondo opogne ward ka ward pesa moromore kodgi. Mano ing'eni nyalo miyo development odhi e ward mondo nikech ing'eni kopo ni ward moro ok oyudo development e higa ma pesa okele to ng'ami penjo ok en governor ichako gi MCA ni yawa ne wayierou to ok tinwa ka
goyudo ka samoro kata kuom higni abich kaunti machalo kaka Migori kaunti kin gi bilion moko kata 12 madonjo e kaunti e yo mopogore opogore e yore ma malo e yore ma bende samoro additional revenue moro biro, World Bank okelo pesa moko, nitiere on source revenue. Ka in gi higni madhi higni abich, manyiso ni almost in gi 60 billion. 60 billion no, bilion 60 no endo, dwane kane ber ideally kisegolo kata wach kane igolo bilion 4, mikawo bilion 4 ngendo tiketo osara michulo ji e county te nyaka MCAs nyaka jotije mag county, dong bilion 8 mar development. Kodong bilion 8 mar development to in gi wards 40 e Migori county, to nyiso ni bilion 8 modong go eko onego bed ni kinone piny to onego bed ni at least every ward million moko 200 odonjo ward ka ward. Mone nyasiem e ward moni ya ward ni endi tano ka million 200 moro donjo. Ka onge to ng'ama kungo tho ma e lwet japiny en mana MCA, nikech imo penjo ni ang'o development ok bika. Koro gima MCAs yogo maduong' kabisa en equitable development kata equitable distribution of resources mobire county madhi e wards maggi. Gini kelo tulo e kind governors gi MCAs. Kech MCAs kose yier jopiny neno ni gimeja kel dongruok, to gikelo madongruok ka gitimo oversight makelo dongruok e kor gwenge maggi mag ward go eko. Magi problems maduong' madongo kabisa. Kaso mogik en na weche mag mibadhi e executive. Gido kasa mo mibadhi ng'eny gi governors moko, to ka MCAs openjo to ni kumalere koro lwenyo chako wuok kende kinde kanyo endo. To samoro MCA onge gi pesa manyagore gi governor e yo mopogore gi mana yo ma chik dwaro. Koro weche adek gieki e weche mathago governors gi MCAs kabisa. Ang'a osemonou kelo chik moro manyalo konyo governors kod jolup maggi. Waseneno kaka yuaruok moro nowuok Siaya koni ma jalup governor Dr. Oduol ok osetiyo higni 2 to piny oling' aling'a ka gima onge gima dhi mbele. Ing'eyo gima timore Trevor, en ni dho ngere luongo ni you cannot legislate bad behavior. Ng'ama timbene richo ok inyal keto ne chik malos timbene obed maber. Kech tim maber chakore gi siasa marwa kigoye kimanyo jalup mag governors. Jalup mag governors tijgi ondik maler e katiba. Tijgi ondik maler e chikno miluongo ni County Government Act. Ondik maler ni jalup governor en ng'ano endo mabo timo assistant work mar governor. Tiende niya, mana kineno deputy president en otimo tich mag assisting the president, en the principal assistant mar president, e kaka jalup mar governor en the principal assistant mar governor. Shida mwango maduong' jaduong' Trevor en niya, governors ka pick jolupgi ok gi pick gi kaluwore gi vision mag share kanyakla kata kaluwore gi lek mag ngo achiel kanyakla ne jopinygi e counties maggi. Governors magwa yiero jalupne kaluwore go mbulu ma jalupne dhi miye. Kuom ranyisi kiwuok Homa Bay County tiwuok e ot matin, to samoro jalupni romo wuok e dala mar Karachuonyo, nikech Karachuonyo endo e oganda mang'eny. Samoro wuonge gi lek ma un go kanyakla tiyiera yane jalupni kamano. Kiwuok Migori County tibedo ka seche tudo te governors machung' te, ka en governor ma jaluo mowuok Rongo, Awendo, kumachal nade, to boyiero jalupne ka wuok e dala mar Kuria, not because jalupne no endo gimakore go e ratil mar paro kata ratil mar lek mag go counties maggi, to yiero mana governor endo kaka olalo modhi go oyudo ombulu ma jo Kuria. To mano timore kuonde te e Kenya mangima mondo mi ji oyud jalup mana makonyo gi ombulu, ok jalup magin go e paro maginya konyore go gi jopiny. Mane shida mwango maduong' ma kaka inyalo kony pod tamre gi nono, nyaka beda good behavior. To mano be gimeno ka bende nothago rais marwa Ruto. Kech rais marwa Ruto nodhi okawo deputy president ma gionge gi para achiel miluongo ni Rigathi Gachagua. Nokawe to kawo jalup mana mondo miye ombulu mawuok e got kata mawuok Kajarabuon kocha e dala mar Central, lakini
ne oko kao ng'ama giwinjore paro ni yawa ka onge kata ka antie bonyariore paro ka assistant mara mondo waket Kenya odhi mbele. Mano e gima duong' ma nyaka koro walose siasa wa ma Kenya ka to gi siasa wa ma kor gwenge. Ni ere kaka wanyalo keto deputies ma understand katiba to winjore paro gi governors maggi mondo ka gidhi to gin two pair of people manyalo dhi mabedo gi lek machal ne jogegi gi jog kor gwengegi. Mano e shida maduong' mantie. Senator, ka uka donje kore wach mag siasa mabe imbe isemulo kanyo matin, niche ntiere chochni moro ei ODM kani, to udhi chung' gi jatend piny Kenya William Ruto koso oyo? Duond chama marwa mar ODM luwore gi jotend ODM manigi chik mar katiba mar ODM mamiyowa chik kaka wandike e nek marwa. To thuon wach duto te bedo gi jatelo miluongo ni party leader mar ODM. Party leader mar ODM osewuoye wach ni nyadidhigni. Jaduong' Raila Amolo Odinga osewacho ni gimomiyo wan gi jaduong' Samoei Ruto ma president marwa mokwongo en mondo mi wa make sure ni piny mar Kenya ok opogore kaluwore kaka higa mokalo nobedi. Higa mokalo nogik kuma ne piny makara jogo eko ma jo army kata jogo eko ma jo lweny ne nyalo kawo piny mariembi kaka Sudan, kaka Somalia, kaka Liberia, kaka Libya, kaka Ethiopia, kaka DRC Congo. Ne ogik kuma go kwatang' to no bedo gi piny manyaka dhi civil war. Omiyo jakom no wabedo go piny mogo mbaka kama PG marwa mar Azimio maduong', PG marwa mar jo ODM te mwakoni yawa ka endikoro thuolo donje ko ibaro ko kosipuko cha wawacho ni kwa kaber to wadonje endi mondo mi Kenya stability, mondo mi Kenya steady environment mar timo ohala mar bedo gi kwe, mondo mi at least ji ochop 2027 ji chako go ombulu e ng'ano endo ma gidwaro. Koro jakom Raila Amolo Odinga osewacho gini endi nyadidhigni ni wan kaka jo ODM wan e sirikand ni endi mondo mi piny obed motegno gi kwe, wasir sirikand jaduong' Ruto mondo mi piny obed gi kwe, mondo mi piny kik barre e weche mag dondruok gi weche mag koko manya ketho piny. Mapani mano en agenda maduong' moingo agenda moro amora e piny moro amora. Is a patriotism mapokoro aneno nikech a very difficult decision. Koro wantie kanyo endo nyaka 2027. Kochopo 2027 to kaka party wabobedo piny e bwo jatendwa Raila Amolo Odinga kwang'iyo ni piny dhi kanye kaluwore gi gimwandiko bende piny e winjruok marwa ma e kindwa gi sirikal mar UDA kata Kenya Kwanza. Koro kaluwore kaka gigo kotimore wabo decide ni wachomo kuma chal nade. Ntiere wach moro maliekore Senator ka koro watieko ni wang' ni jalup jatend piny Kenya dhi wuok yo Nyanza koni. Umbe osego e mbaka ni koso mato mbaka migo mane bunge la wananchi ka? Mago ng'eni mbekni ma wawacho ni wano kwan ng'eni kama wantie kama koro edi muok ji nitiere kama koro jotend party nitie okwago propaganda. Party maro mar ODM poko wuoyo ayanga kata mar position mar jakom poko wuok ayanga e wach mar 2027. Sani endi jo ODM kata ma jo Kenya Kwanza kata mar rais owuon king'iyo kit rais gi kit jakom, pachgi, timgi, wuodhgi gi gimoro ma gitimo oambatana gi making sure ni japiny sani inyalo kony nade. Mane mino kasa Kenya duong' Samoei Ruto wuothe kor gwengewa pile ka timo projects. Ido kasa moro kaka wantiere Homabay nitiere chirni miloso kuondego eko, nitiere ndeni miloso kuondego eko. Kidhi e dala mar Siaya en kamano, dala ma Migori kaendi sani koro stadium osechaki, nitiere gik mang'eny miloso dala mar Migori kaendi nyaka chirni go eko, nitiere nderni miloso, nitiere kuonde te e Kenya mangima. Jaduong' Raila Amolo Odinga gi jaduong' Ruto owacho ni sani endi gima thago pachgi, gima mono gi nindo, gima miyo gichiewo gokinyi en mondo mi gitine jopiny, mondo mi jopiny oyud lokruok e igni modong' matin mwan go ariyo kapok odhi e yiero gi eki.
Okay. Mago gima thago jo ODM, to mago be gima thago riwruok ma jakom, gi riwruok margi gi Ruto ni endi. Koro miyo wach mar 2027 poko bedo chunywa ahinya kaka jo oganda mantiere e broad based government. Ok en gima osetago pachwa ahinya. Gima thago pachwa sani endi ahinya en golo midhiero, golo chan, to gi golo ignorance ma japiny nyalo bedo go e yorgo eko mag timo ne jopiny project maneno. 2027 kochopo gibo miyo wachi kaka wachomo kukum wachomo. Wach mogik miwe wago senator sakoro ma wawangwa. Governors sani endi romo e devolution conference. Gibede ni ma endi en kuma ginya bede piny mondo gipar gimomiyo jopiny noyierogi, mondo mi gipar gimomiyo katiba omiyo gi teko mar tiyo gi pesa jopiny moa malo. Akwayo governors magwa ni for once ging'e ni pes mabiro e county magwa gi eki gin pes malong'o matamre gi nono manyalo loko ngima jopiny. Giyie giti gi pes gi eki yo maber, gikony go jopiny mondo devolution conference kik bed kuma ji dhi nyisore kata dhi chiemo kata ji dhi nyiso teko mar governors kata teko mag sirikal. Devolution obede gimoro niya, teko devolution en ni pesa mwa oro e counties magwa chopo kuom japiny ma e kor gweng'. Mano kende e gima nyiso ni devolution tiyo, ok gik mwatimo madongo dongo mag opulence ma ji nyisa gi mtokni madongo dongo ma ji riembo gi TV madongo dongo mwan go e conference gi eki. Obede ni maendi sama ginyalo reflect kaka governors magwa ni ang'o ma ginyalo timo ne jogewa e higa achiel mabiro, to ang'o mosetimore higa mokalo ni endi madebo ni wan kaka senators gi jopiny duto wanyalo riwo lwetgi mondo mi wajiwgi gitim maber moloyo nyisruok ma onge gi dongruok kuom japiny. Erokamano ahinya senator. Mano senator Eddie Oketch Muok Ratego, mano senator ma Migori kuwo kodwa ka entiere dala ma Migori, nye gine dala mar Homa Bay kama tend loch gwenge twak dhi mbele sani. Senator, erokamano ahinya kuom wasichegi e buch jopiny kaendi. Mane kamolore chenro mar buch jopiny ka nitie kaka Belinda Phillips Nyargema Kala kaka jaloko maro, to kapok wadhi taneno ka Philip Chieng men the youngest guy in Africa, mano guy ma jimo Nyakach. Wacho nyagoyo erokamano ne jotendwa duto ma Nyakach kuom chung' kod anyuola mane owito wedegi e accident ma Coptic roundabout Kisumu. Wakwayo kaka elders ma Nyakach mondo kwe obedie chieng' ma jogo mosenindo idhi iki, mano ngeso tarik 16 ma Guy Philip Chieng mar jimo Nyakach, and the youngest guy in Africa. Bas mane kama weche chenro mar buch jopiny. Erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV kaendie. An kaka pile nyinga Trevor Ombija, jandeng' opanga jo Nyakach, dendo no Ombija taya nyakwar guok ocha pesa. Uninde maber joka.